Migori. Mano kang'eni mana chelo komparo mantiere karakacha e kaunti ma Kisumu. Ji moko der mar biro e kaunti ma Migori. To ok ginegi kumoro ma uketo gie ma ng'ato nyalo dhi ma wach ni ma kama waneno ka governor otimo gik moro mantiere karakacha. Website to gintiere, but koro wabro kelo nigi ka. Ang'wabi karakanyo podi ka wantiere karakacha. Kapok ka uyuya winj pach Seth kachel koda ka Filipande kotenore kod chal mar wach e kaunti. Ranking osegol. Waseneno kanyo ng'awo ka number 4. Jomota e number 1 onge. Wan ka ji olokore achele mudong Seth. Tuyo kasi wacho gani propaganda kogo. Titieke kanyo. Kendo propaganda dichieng' achiel. To idhi kawe ni en adier. Gima timre kata ka winjo kaka Walter wuoyo. Ineno ni oyudo pek explaining gini. Nikech keni Walter koro ni ei county government utiyo kanyo. Mokwongo ka wawach ni hypothetically ise build 140 ECD classes. Kata kiketo ni en budget mar 5 million per school. Mano would be a 700 million. Kidhi a budget man the past 2 years, or kidhi you absorption man 700 million, kata whatever amount in those schools miwinjo ka giwachogo. Ineno. Number 2, kiwacho ni ukunyo pi after every 500 meters. Dongine no ka we are having our priorities wrong. Nikech pikisa kunyo ka, it is just a matter of piping, titero, tichoro. The problem mose bedogo do kendo, eni ingeni oningo wawach adier. Nikech magi counties wa. Magi wods ma wadak kuondegi. To anyalo mana dok dala taneno mana gi wang'a. Ok ochuno ni nyaka Walter wachna ka. Magi manyalo neno. En ni nitiere pesa ma e budget oketi ni onego bed ni timo tijni. To kidhi e site no, tiyudo ka gini ok otimo tijno. King'iyo gima nyawang'a timo na Homa Bay, wawachi ni increasing revenue collection. Increasing revenue collection ok ochuno ni nyaka imed ushuru. Inyalo dino roch moro ma ok revenue ok bedo odo collected. Inyalo digitize. Ineno. That is one method. So ki digitize tinyalo medo that revenue collection. Koro kochuno ni nyaka med ushuru kokichop ushuru manitie mbele. Aparo ni oningo bed ni MCAs wa, oningo bed ni governors wa gi jotendwa ma wayiero prioritize needs wa. And that is why kaka Kisumu nigi Public Participation Act from 2015. Toki ng'iyo act mar public participation. Seche ma isumo pa jopiny seche midwa tim projects. Act no okti godo. Ena gik moko achiel ariyo adek WhatsApp message moro miyudo koor, gazette moro noor en kawuono to kiny ne onego bed. Ok migi sufficient notice. To pandibong sini one of the things like mija pin sufficient notice. Mondo interact gi document ni mondo winja neni gini dwara no. To kubiro at the end of the day ni gik mano wacho paro manu ka okuomecha. Oningo beni bedo incorporated at the final product. Tiwacho ni jopiny no wacho kama to ma ok otimore. Igni aparga chiel kosemiwa over 330 billion. Oningo beni waneno lokruok. Oningo beni nitiere dongruok mwatimo. To king'iyo counties wa maluote waneno na. Onge county manoko. Kiwinjo beaches miwacho, kiwinjo Kenny Fish Cage miwacho, ibro yudo ni gin private enterprises matimo. Jo ohala makendgi. But project moro minya wacho ni kata county obet piny to wacho ni an kaka county ma Homa Bay adwaro ni jo Homa Bay otimne gi achiel ariyo adek mondo mi giyud ohala dho nam. Paya migero ido ka national government emagero. O kangi county government moro amora nyama wacho ni gigero payas kata giketo landing sites mondo ji obio chok wechere. So nitire article 186 more about devolved functions. Schedule 4. Kinyo devolved functions, drainage, moningo be nitimo. Kisumu ka koth ochwe. Ok ikiani kal kanye, ikiani dhe kanye. Ineno. To it is replicated the counties mamoko gi. We are not doing justice to our people. Ko yeri. To kete budget ni timne japiny tich achiel ariyo adek. Oningo be nitiyo gi budget no ikonyo japiny. Erokamano ahinya. Ong'eni nitie romo mano mar ohala matimore county ma Kisumu yao o kiny ma